Kodhi nyime nyakora mogi en midhiero ni jotije mag riwruoge mopogore opogore ma isiro kod sirikal mar piny Amerika ka koro moko kuomgi osechungie tich nikech chik ma sirikal ogolo mar chungo kony ma osebed kabiro kata kadhi ne pinje mag Afrika. E piny mangima sir mar Amerika kokalo kuom riwruok mar PEPFAR ochiwo tije ne ji maromo 271,229 ka Kenya kende maromo jotije 35,703 ondiki kendo chamo osara mawuok kuom sir mar piny Amerika. Judith Omondi lero mathoth. En kinde mar mudho ne jotuo ma odak kod kute mag ayaki kende to nyaka ne jotije ma osebedo ka ondiki kod riwruoge ma ok mag piny owacho mayudo sir ka wuok e piny Amerika. Ka okalo kuom chenro mag PEPFAR, piny Amerika osebedo ka ondiko jotich maromo 271,229 machiwo sir ne jotuo man kod tuo mar ayaki, kansa kaachiel kod kahera. Jotije ma nyaka sani oseyudo oboke machungo gi e tijgi kaluwore gi chik mane ochuo wiye kogno kod jatelo masani mar piny Amerika Donald Trump. Chik machungo sirgo kuom thuolo mar ndalo 90 kapok ogolo paro mare maogik. E piny Kenya, maromo jotich machiwo sir e yor thieth 35,703 ondik kod omenda mar sir mawuok e piny Amerika. Kuom magi 1,952 gin lakteche kod clinical officers, 1,234 gin nurses, 578 jopim mag laboratories, 340 joma tiyo e ute yedhe kaachiel gi 24,000 ma gin nyamrerwa. Gi ripot mar duoko jotije gi pacho, rem maduong' dhi neno e chenro mag chiwo thieth ne ji ma odak kod kute mag ayaki. To wan gi staff 560 staff ma donors go chulo go pesa ma ochiwo go facilities wa ma gin almost 153 sites Kisumu ka mamiro HIV services. HIV services ema bo bedo mostly affected gi nikech koro pasolend gi joma wasemiyo tich joma oyudo tich gi partners gin gi salaries ma guaranteed nyaka February. Ka opogore kod jotije ma wito tijegi, ute thieth ma osebedo ka chiwo sire laini bende iloro. Women sex workers, particularly my services from our special populations, mago koro better affected because gin kuma gidhiga kaka Selika, Migosi, Meigo, the clinics to Awasi, koro mago nikech waonge pesa mag sustain nyaka walori bo transfer clients go morono. Director mar weche thieth e pacho kae Dr. Patrick Amoth kata kamano koni ute thieth mag piny owacho pod ni kod jotich mabiro konyo jotuo gi maonge ng'ikruok. And remember that HIV services are offered in this country through more than 3,700 facilities. More than 90% of these facilities are public health facilities run by our county government, and therefore we think that we have sufficient capacity to be able to withstand that shock. E pinje mamoko kaka South Africa, man kod ji ma odhuro matiyo kod yedhe magayo kute mag ayaki, ni kod jotije maromo 13,800, Mozambique jotije 26,000, Nigeria jotije 19,000, kod Uganda man kod jochiw thieth 20,000 ma ondik kod PEPFAR e kind pinje mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Wano pode motene kod weche mag thieth nyakora mogi jokanyo